iwinjo Kenya National Commission of Human Rights loso framework okwacho ni idwaro pesa di. Framework wacho ni ere yo mwadhe luwo mondo wachul ji gin jomage monego chul. Joma nohinyore tiendi ong'ol, witi itho, ang'ot mage mane framework. To 2 billion wawe Oscar. 2 billion to en supplementary budget mano wuok. Mane kuma pesa no ai. To parliament chik wacho ni en gi tich mar oversight pesa cha. Gibiro ng'iyo ni pesa notiyo now. Koro we luor, we kelo propaganda ni ng'ato doka pesa dhige campaign. Mano onge. To mar adek, wawatieki. Mar adek. Awinjo ka ng'ane koyo lieko kanyo ni ere kaka jogi nong'eyo. Ineno, sirikal ok chung, sirikal tiyo. Akoni IPOA nitie. IPOA en independent organization. Gisebedo ka gitimo tijni. Police ni kacha, DCI ni kacha, Kenya National Commission ni kacha. Koro ikiwacho niya. Chikwa wuono jowa. Ing'eni ya, ne wangi ma iga mara alfario koda berio, kani nitire jogo mano yenyore ndalo post-election violence. Gimano timore niya, nitire jogo mano yier gi sirikal Okango. Mane bire kor gwenge mane wuotho gi kaji penjo ji through chiefs. Nito we gwengu ka di beni ntiere ngano mano hinyore sa yiero cha to ma ing'enu dwano miwa report manaro emo Kenya National no golo notice to wacho niya sani ng'ata mano hinyore kata yugi skumia eno ntie mano hinyore no notice ondiki ni dhiuru ka Kenya National mondo ndik nyingu kacha kokigolo pesa okinyagolo pesa kapok yero jomo hinyore Oda